Rokamana nya efi wadhi nyime kama jatend migawo mar arita Kipchumba MURKOMEN wacho ni nyaka to bedie neno moromo kowuok kuom okwach kich kaachiel kod apisi mar ogaye mar Jamin Buche ewi jolos sinema mane otang' gi od fwambo mar BBC ewi ng'anyo mane rawere obago e alwora mar od bura ma pacho ka higa mokalo. MURKOMEN olieko ni jogo mane odonjo e od bura mamalo e kinde ng'anyo mar Gen Z gin ji mane or gi jodito moro kata jadito moro machon e sirikal mondo mine gi monj od bura. Cynthia Onyango ni kod ler. Tendo bila mago kwach kich dwaro ni jolos sinema Christopher Wambugu, Mark Denver Mushira, Brian Adagala kaachiel kod Nicholas Ombugu twe jela kuom higni 25 ewi ketho mar tiyo marach kod masinde mag kompyuta ewi keto sinema ma otisi ni Blood Parliament e wang' jowi mar BBC. Kata kamano, ketho ma odonjnego achije ang'wen-go imedo kwedi kod okinde magi ka jatend migawo mar arita Kipchumba MURKOMEN to singo ni jotim nonro igeno ni dhi timo tich maler maonge kod mibadhi. I believe that the DCI will do the right thing, and I believe also the courts will do the right thing, the DPP will do the right thing. There are many structures of checks and balance. Somebody is not just going to be charged because the investigations are also reviewed by the DPP, and then the courts will find out whether there was an offense committed or not. Sinema no mar Blood Parliament ne omenyo lipot mar kaka pisas magarita ne otudore kod nek mar rowere mane ng'anyo ka gikwedo paro mar chik mar omenda. That is a protected area. So by the time you are stepping inside that parliament, you are already breaking the law. Now you're looking for MPs to hurt and all those kind of things. I want us to first agree that the people who invaded parliament were not peaceful protesters. If we don't agree like that in Kenya, then we have a problem. MURKOMEN oyango wechego e kinde limbe mar jiwo twak ewi arita kwe e kaunti ma Tharaka Nithi. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Od thieth mar rufaa mar mbalariany ma Kenyatta University Teaching, Referral and Research Hospital otimo bero mare mokwongo mar nyarogno.